education was meant to be an equalizer. Koro kwa neno ni nitie kaka dwabedo discriminative ni nitie the rich and the poor bedo e band mopogore. Waneno kata ni constitution address wachni to okber ka serikal tiege e wach mar school. School mondo bed ne sawa ne jite, nyithindo mondo di school, jok mochan, jok modhier, jok momeo di school sawa. Yeah. Ero kamana ahinya. Atieko diker ma JKUAT. Wach mari mogik nyabedo man winjo kanyo iwacho weche picha, iwacho ang'o, iwacho model, untie ka committee ntiere karka mari mogik kitieko kawuono. And mara mogik adwa assure the general comrade fraternity ni mora mabete, the comrades' interest will come first. As much as there's that general public perception ni as student leaders die otandagi sirkal, mano is not true nikech. If we were doing that on 9th we could not have called for demonstrations, luongo demonstrations gi, and from where I sit anyalo wacho ni nitie positive feedback moa e sirkal nikech at least partially giwinjowa and gi constitute at least committees, reasonable committees wangni, and gi task each and every committee gi role ma gidhi timo. Koro the ball is now on the committees court, and I urge student leaders, fellow student leaders mondo gitim gimanotero gi e committees go, gideliver ni comrades kwa semiyo sirkal our amendments and everything, watim report, wakete public domain, and wachiu timeline mok 8 weeks ma sirkal ochiwocha. Mano margi wabe wan gi marwa. That is why it is a committee. Gikel patch gi, wakel patch wa watiku mora chiel mondo wa deliver ni comrades. Koro wadhi timo mano, and bang mano wadhi kete public domain. And if the government okdhi winjowa will actually my committee, my sitting mogik mwan go gi sirkal e kuom wach funding model gi kwa tieko mato karach to bed marach koro kamano. Koro mujwangi se winje ka achiel kaka weche oluto chal nyaka sani. Adaro wach mogik kawuok kuom Remi ma en jagoro maduong' mar jopuonjre mbalariany ma MMU. Katieko adwa wacho ni obila mano make kanda karodho rawera mane dhawne hakine, wamedo kwa sirkal mondo okawatwa mokwongo. To kamano pok otimore, bende kamano kotimore to nwakwa ojendete kata rowerete man university mopogore opogore mondo nwariw lwedo mondo wa fight for justice ne Trevor masani to koro nie e kar thieth Rongai kacha. Katieko adwa wacho ni en saa mar ojende manyaka ko wawuog oko mondo wang'e pogruok e kind wuon thum gi jakuo thum. Kawacho kamano awacho ni sani nyaka wang'e ni somo en haki mar japuonjre ka japuonjre piny mar Kenya kaendi. Omiyo we are entitled ni mondo wayud quality kata tiegruogno motegno kendo mochwiny. Momiyo ka ng'ato dhi oko mondo onyal manyo tich to en gi gigo kata qualifications mag mamiye mbi kata mar bedo kuonde mag timang'owa mag tich. Katieko adwacho ni sirkal nyaka wuog oko mondo defend somb nyithindo Kenya ka, owuog gi lecturers, gibed piny, gigo twak mondo nyithindo nyal dok ang'owa, onyal dok e somo margi. Adwa kendo kwayo jogo madhi bede committee kata port mosechwal ne nyimene ker mosechwe koke kawacho ni gidhi mbele mondo ko ging'iane wach new funding model ni kidhi kacha pare ni in bende nyathini bobiro somo gi funding model mabiro ni sani ok onyal hinyi lakini obobiro ko hinyo nyathi machielo mbele kwa kwayo mondo wariwre kanyakla watim mano man kare mondo ka ndalo mabiro wanyal gero Kenya kanyakla. Erokamano ahinya Remi. Erokamano ahinya uduto kuom bedo thuolo mar bedo koda ka Remi, Vicky, Fidel, Desmond, Zena kachal koda ka Jeff. En moro mar bedo kodi kendo kwapuonjore miyo oganda ung'eyo gik mathoth mobedo kotimore e mbalariany mopogore opogore pacho ka. Nabedo kodi ka okinyi ma kawuono nyaka sani ma koro watieko. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka chisango, menendo Ramogi TV.